Machiegni kendo kagi kinde ni wantiere e chenro marwa mano mar ngeso ka ngeso mar mine wacho kawuono mana kaka nasingo kawuono wang'iyo wago wang'wa e budget mabende ibiro som e juma manyien. Budget ni oting'o ang'o to ang'o gini mabende dhi hinyi kaka jachul osuru to bende ber mane mabende idhi yudo. Mana matin kapok wachako twak marwa wadwa ni mondo wang'i moko kuom gigo mabende nitiere budget nikech nitiere weche mang'eny kabisa. Mokwongo kabisa kawang'iyo budget mano ma higani en ni omako kwan omenda madirom duto trilion 3.6 duto te. Mendi en medruok mano maromo bilion 252 mano kopim kod budget mano ma higa mokalo mano ma higa 2022 2023. Kuoma budget ni duto te counties dhi yudo kwan omenda maromo bilion 385 kabende KRA owinjo bed ni choko usuru mano madirom trilion 3 duto te. Mago kanyero e omenda kaka ing'iyo. Kabende kawadhi nyime e moko kuoma gigo mabende nitiere en kanyo ni duol mar obila kata National Police Service Commission opogre kanyero kata dhi yudo pok omenda maromo bilion 3.2 ka ahinya pesani en mano ero mano mar ndiko askeche madirom obila 10,015 kopogore kod obila jogoeko kata jopuonj mano kokale Teacher Service Commission bende oketne gi bilion 2.3 ma bende owinjo bende gindiko godo jopuonj 30,000 kadhi malo kanyero. Mendi bende oting'o medo lemo jopuonje mopogore opogore. Posta Kenya e bende omiye maromo pesa maromo milion 500 mendi mano mar chulo osach jotije mage. Kadoho mapacho kendi bende omi milion 400 matimo chenro maka kod kacha. Jachapo boke mano mar sirkal oketne kanyero maromo milion 500 ka bende mendie ging'iyo ni mondo gilok goyo chapa oboke mag piny owacho mondo odonje lony manyasani. Waparo kanyero ni ywaro kosebedo ahinya mago oboke kaka mago mano ma passport ma bende iwacho ni pod omoko kaluwore koda mashinde machon ma itiyo godo ka bende koro sani idwaro mondo okel masinde manyasani emomiyo oketne gi kanyero maromo milion 500. Kawawuok kanyo wadhi kanyero e weche mag jiwo dongruok kembe e gwenge mano mabende piny owacho luongo ni One Village One Product mabende oketne maromo milion 600. Tieko gero chirni manyasani wanyaparo ni nitiere chirni e kor gwenge kata counties mopogore opogore moko kuomgi nochung' kaluwore koda nok mar omenda ka bende sani osechiw omenda maromo bilion 3 mondo ong'eni otiek gero chirni go duto. Ka bende kawatieko en ni omenda mar jolo nengo mar oduma kata maize subsidy ma bende noseketi to chudo ne pok otieki. Koro oket kanyero maromo milion 500 mar konyo e tieko chudo makamano. Maendi mana moko kuoma gigo mantiere e budget no ka bende wadhi medo kole matut e chenro niendi mano mar mine wacho. Mana kaka inene kanyo en budget maduong' kabisa mabende podo omedo ting'o gik mang'eny kendo odhuro kabisa. Ka bende mantiere gode studio kendie en jalonyo weche mag uchumi CPA Komira mabende dwaro ni mondo okonywa nono kata kolo gino mantiere e budget ma higa ni. Oimore machiegni mar video kodwa kae. Adokero kamano. Ineno mana moko kuom gigo mabende omeny e budget ni. Ang'eni okomako gimoro amora to kaka menyo matin kanyero inya wacho ang'o e wi budget ma higa ni? Budget ma higa ni anya wacho ni en malo
kata gidho diero giwacho ni ambitious. En budget ma onego bed ni nikech gichemo mede ahinya kata kirango kaka gipango ni gidwaro choko pa gichoko go. Yudo ka omedne KRA target gi atamalo 17. To kawaida ineno kata ka ji odongre to atamalo mosebedo bang' higni mokalo bedo go atamalo 10. Koro yudo ka gikete yo mamalo en lek magigombo ni mondo ka de wanya chopo kanyo en mani kaka wanya chopo kanyo ma koro pod wakia mano ema bende nadhi kele penjo machielo nito ere kaka gidhi chopo atamalo 17 trilion 3 en pesa mang'eny kabisa. Ere kaka gidhi yude? En pesa mang'eny nikech kirango kata gitere trilion 3 to manyocha gichoko sani en giboro trilion 2. Tiende ni gichore malo to kichak range i budget kanyo yudo ka kata trilion 3 no ok e budget en trilion 3 gi point auchiel. Tiende ni e wiye kanyo kaka gipange ke malo magikia kumodhi aino to pod kaka wapango dwa tiyo to pod ni malo ma waketo nyaka kaka wadwa hole iye kanyo. Koro en gimoro mabet tek nikech donego bed ni gikete to giketo budget maromore gi gima gipango ni gidwa tiyo. Koro kata karemo bede to gidhi holo. Bedo yot mondo koro gibug. Yes, gibug kuma rem nitiere. Tiyudo ka gipange ni rem bede tayari gin go gisepango ka gidhi keto. Koro tiende ni gima nyalo timore kok gidhi gichoke kaka gidwaro to pod gitiyo gi pesa kaka gipango. To tiende ni holo ema dhi medore nikech gidhi holo mang'eny mondo bug kanyo. Nikech ing'eni bende gisewacho ni gino gidwa wach mar holo pesa ni ema koro keto Kenya gowi mathoth ma bende nyiso ni idwa choke koa kuomwa wan kaka jo Kenya. Waneno nitiere weche kaka mago mag iluongo ni oro pesa kokalo simbe, mobile money transfer ma bende omedne kata giwacho ni mano mar bengi cholo pesa koa e bengi achiel kadhi machielo to gidwoko ne osuru. Mak mana ni mar simu bende ji mathoth timo to mede ni malo. Mendi di bed ni an achiel kuom yore ma bende gidwaro chopo go lek gicha. Lek gino taparo ni gibiro gi yore mang'eny yo mora ma menyo ji kumora mora ma gitemo go mondo gichop godo lek gino. To lek ing'eni nyalo mana chopo kimiyo ji teko mar tiyo mondo ka gibed gi pesa no nikech kata sim kimenyo ta onge pesa ma ore sim onge gimidhi yudo kanyo. Kata kiketo ni ka iketo sim tioro ka oro pesa gi sim eka kori dwa wacho ni medo na mondo bed mang'eny ting'eni gibro ketho nikech ji nyocho sechako donje wach mar ICT makoro weche mag tiyo gi pesa mar cash koro ncha waweyo. To koro ka jorero ni manyo yo midwa menyo gigo ing'eni ng'ato be kiluwa ahinya ber kiluwa ng'ato tiwe ni thuolo matin moparogo to kiluwa ahinya tibedo ka koro ji pachgi kendo chako dok e paro moro machien mane wan go cha nikech koro pesa abodwa ni mondo abo mani otamba kaka one ng'ama chielo mondo kika ore mondo kikato ne ni nan gi pesa. E budget kendi an ing'iyo ng'enyne ni to odwa hinya nade to ber mane ma bende odwa kelonwa kapok wadhi e ber mondo koro wang'wa godo. Ere kaka budget ni dhi hinyo japiny? Budget yore mage budget dwa hinyo ji mang'eny kata jopiny kende nikech kiyudo kirango tineno ka omede kumora mora nikech omede kata king'ama tiyo to omed nyaka NHIF monego bed ni igolo cha. To NHIF ma bende pod nitiere gi songa ka gi kacha. Nitie songa ka gi kacha. To kata ndalo mane nikech mokuogo chon NHIF tet ga siling 320 to ema ne gichore mochopo kuma koro ng'ama ne chulo mang'eny ne chulo 1,700. To koro ka gise chore kamano to ne wawe ni weche thieth dhi bet maber to nochakore ko bet maber matin kaeto odogo chung. Maber nitie kuma ne waneno ka kata CSR kondiko kumoro ni koro sani kin gi kad cha dhi gi osiptal to kaka ikonyori koro dhi tami nikech gope mosebedo osiptande jo NHIF ok chul. Koro sadi kata ka gimede to gimede ameda mang'eny kabisa nikech giwacho ni gidwoke piny ne siling 300 ne jok ma onge uwezo. Tiyudo ka kendo giketo categories mopogore opogore. Giwacho ni ng'ama onge tich to chulo 1,000 odwa golo kanye. To iwacho ni onge tich to chulo 1,000 to kawaida sani nitiere categories 2 ng'ama tiyo gi ng'ama ok ti ko kititi golo 500. To koro sani oket jomok tigi oket gi kategori mopogore opogore. Owach ni kindikori tich iwuon to nego bed ni wacho ni yuto na en rom nade ti bende igolo atamalo 2.7 cha.
to jok matiyo be omedgi kamano. Koro ing'eni kirango mano tiyudo ka eyude kuom yuto ni duto ok ni koseng'ad moko. Koro tiende ni mano bing'eni medre tax cha direct. Aeto koro kendo nitie magimedo nyaka mar udi mar ginene atamalo adekni. Koro kichako imedo mano to tayari wachulo tax atamalo 30. Koro ing'eni dhi kimedo mago yudo ka mago tayari osekawo chopo buna chiegni chopo kata 40. Koro kiluwo mago tiyudo ka ng'ama tiyo cha osemaye mang'eny ming'ado madhi e lwet sirkal koro ng'eny. To ber ka seche modhi kamano dhi mang'eny to be nitie gik moko maduogo ne chien koro oyudo kuom sirkal. Sirkal nitie gik matimone makoro owacho ni bang'e tatimo kian to nikech koro kete uniformity. Koro abe koro kae tiyo dok na piny. Koro ing'eni kata kwatemo iwinjo kata ka giwacho ng'enyne ni pinje maoko chulo kama lakini ok ineno kirango kaka wadak e Kenya ka ok inyal pimo gi pinje moko ka. Koro chulo to kwadagi lakini onego bed ni kwachulo to waneno gima pesa ni notimo. To ineno kama ichule mang'eny to gik moko te to pod itimo kendi kiin. Kata kamana awinjo kawuono ka jatend migawo mar thieth owacho ni koro osiptende osechul pesa mar NHIF. Ing'eni wacho bende gi sirkal ni wacho opogore gi gimidhi yude ground. Iwacho ni ground iyudo ka weche koro opogore. Nitiere ber mamoko, nitiere kuma bende nigo wach mar gas mabeche yot. Taneno ka e budget giwacho ni koro kosekadh budget to gas mabeche yot bende koro dhi chako tiyo pacho kendi. Reality mare chalo nade? Wach gas mabeche yot di koro nitie kaka obagowa nikech okwongo nwang'e ni gas kuone mabeche dhi bet mayot. To kwalure gi wuoyo mwasebet kwawinjo kodgi kocha, nitie chieng' moro mana winjo ka ker wuone mawacho ni nok giwacho ni gas, ne giwacho ni mtungi. Koro pok ang'eyo ni ne giwacho ni mtungi to kose ne giwacho ni gas. To kata kowacho ni beche dhi bedo mayot nikech gidhi golo VAT, to VAT ka gigolo ing'eni tiende ni nitie VAT ma pod ginyiewo mag gik machielo. Koro tiende ni kech koro ka VAT oket ni koro onge chuth ma kisungu wacho ni exempt, to tiende ni koro wach VAT onge kanyo. Koro tiende ni gibe VAT moko magiyudo ma iluongo ni input VAT ka onge kaka gidhi claim gi, to tiende ni gidhi pass gi over to the gidhi pass gi over to customer. Koro customer mane igole kamoro achiel tichaki soe kama achielo. Kae kidogi rango kendo nego gik moko mabo medre koni gi kocha kaka komed kata petrol. Tini ng'ama nigi gas ni dongi be idhi nyiewe gi petrol iluoko kode ndara. Koro ka nengo go podo medre. Koro kane ka mano to dhi konyo wa ahinya to ng'ama thagore maonge kata chiemo to gas no ing'e no kochuni. Nitiere wach machielo kech bende inyisa ni sawa dhi ka gima rumo. Ka giwacho ni nitiere sectors ochiko ma bende koro giwacho ni giketo ne bilion 26.7 mondo ng'i ane kaka iting'o gi malo. Achiel kuom gin mar lewni, nitiere moro mar modhi mitiyo godo mag tedo, mar leather, pur mar mchele, pur mar chai kanyakla kod weche mag fisheries. Mendi sama koro giwacho ni gidwaro jiwo weche mag value chain. Kinyalo mana lere ne japiny mondo owinjane, inyiso nang'o? Ka giwacho ni wach value chain tiende ni gidwaro keto obede yo moriere. Kaka ng'ama wach ni ng'ama puro kata ka gin gige lopo ma iwacho ni fisheries go. Yo ma igolo godo gino e puotho kata kigolo rech no kaka igole go e pi, ini wuoni jalupo gi kako chopo ne customer ng'ami dhi uso ni. Nikech iyudo ka aparo ni kanyo gitemo wacho ni jok ma golo gik moko kata kin japur to kitambo chop ni customer. Ji mang'eny mabire kore kar kae ma watokelezea jo broker. Ni wane ma wagole kar wan makawe kama. Tiyudo ka wuon ng'ama ne japiny cha wuon ohinyore. Koro aparo ni gidwa wacho ni gidwa keto yo moriere ma japiny no nyalo yudo kaka ochopore gi customer yo moriere ma jok ma broker mang'eny katikati ka gionge koro maybe nyaduoko nengo piny to gibe ginya yuto maber. Mabende biro konyero kamana nikech kang'iyo weche mag lupo go bende koro giwacho ni gidhi keto tax ne rech ma bende donjo koa e pinje maoko. Wasebedo ka ywak ne rech ma piny mar China ma bende ne wacho ni hinyo chiro kendo hinyo jolupo. Dibed ni men wach maber ne jolupo ma pacho ka kata johala. Ka ginyalo keto tax to tiende ni nengo gi dhi malo.
nengo kodhi malo to koro ng'ama ne golo mare Kenya kae nam wuon koro nya yudo kaka uso en mana ni gima koro bet pod tek en ni ing'eni nengo rech to ji wacho ni nengo ne tek ga kawaida emo mineno ka gidhi ga moko gi koro akia gima ginyalo timo mondo rech wuon obed mang'eny mondo obed ni kech sami wacho idwa konyo jalupo to nego bed ni konyo mwananchi be machamo rech no tiyudo ka nengo rech no tayari osedhi malo mwananchi ma kawaida ok dhi nyale tiyudo ka kawaida be kendo oseng'adi gi pes gi kuonde mora mora koro ineno ka dhano nigi stress mang'eny makoro wigi gine to ginya kata chiemo be maber mano ni kare kabisa ero kamana inya sawa benda neno ka ochope giko mana wachni mogik ewi budget ni ka sama waketo wang'wa e budget mabende somo tich ang'wen juma manyien gima nyalo wacho mogik en ni budget en kaka lek to ka lek ni ok giyudo kaka giyudo pesa magipango magidwa tiyogo ni to tende ni bro chuno gi ni mondo koro giduok chien gik mane gidwaro timo gi gigi ma bro chuno gi ni koro gikal gimiluongo ni supplementary budget koro gima nyalo wacho ka nitie jok moket ni budget miyudo ka omed ni go ni mala ahinya to ok inyalo mor matin to ka ahinya nikech ng'eni ji to mor koket ni gin gi budget maduong' warita ne wane kaka kuma pesa dwa wuoke kaka gidwa dhi kode to walema ne wane ka maybe samoro gipango maber ka pango no dhi konyowa to ka gineno ka gino dwa hinyo ji kuonde moko matek ahinya kaka kuonde wachudi ma idwa ng'adgi to nego ginon to wach NHIF be ka gikawo to nego bed ni gineno ka giloso wach thieth e yo moriere nikech koro kaka ji bro kawo insurance ma private jalo tamogi nikech pesa chama pod ing'adogi mane gima nya wacho erokamano ahinya mano kanyero CPA Anna Komira mano jalony e weche mag uchumi mabende watwak godo ka wang'iyo kata wanono budget mano ma higani kik idhi mabor pod waduogo gi mathoth e weche manyien ma oimore